Ramogi TV, Nairobi. Duol makedo gi weche mag mibadhi pachoka mano EACC koni higni 10 nyaka ne chak loch mar kor gwenge mibadhi kod kuo mar omenda jopiny osebedo kokwako thoth kaontis ma pachoka. En wach mosemiyo gidonjo ne governors ochiko kod buche mopogore matudogi kod weche mag mibadhi. Buche ma kamano osebedo ka yuare e doho. To kaka jafwambo marwa mawuok Mombasa Joja oko leronwa, duol no koro dwaro ni piny owacho mondo chuog chik mabiro miyo gi thuolo mar mako kendo chwalo e doho achije mitudo gi mibadhi ni mar thoth buchego budho e lweto gaye mar jomin buche. Jakom duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pachoka Laktar David Ogende ne ochopo Mombasa mar loro ayanga romo mane okelo kanyakla riwruok jogoro mane twak ewi weche mag telo kaachiel kod bero alwora e kind weche mamoko. E lipot mare mar yango kaka tend kaontis osetiyo higni 10 nyaka ne chaki loch mag kor gwenge, jakom no yango ni mibadhi kaachiel kod yeko mag pesa jopiny osegurore thoth kaontis gino mosemono tich tiyore malong'o. We have governors and county leaders who seems like their only purpose of getting into government was to loot public resources. And those people, we are actually, as EACC, looking at some of the things that they have done. Some of them we have already forwarded their cases for prosecution. Some we are still under investigation. But the truth is that our county governments are not doing well. Lipot no yango ne governors ochiko mitudo gi weche mag mibadhi gin mane en governor ma Nyandarua Daniel Waithaka, governor ma Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki, mane en governor ma Kiambu Ferdinand Waititu, mane en governor ma Samburu Moses Lonol Kulal, mane en governor ma Migori Okoth Obado, mane en governor ma Nairobi Evans Kidero, kaachiel kod mane en governor ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Machielo en mane en governor ma Busia Sospita Ojamong, kaachiel kod mane en governor ma Murang'a Mwangi Wairia. Lipot no bende yango ni nyaka sani tend counties podi bandho muom maromo shillings bilion 80 mane ging'ado e osara mag jotich mondo mi ochwale chulo gope mag loans, chudo mar okumba mar thieth NHIF, NSSF kaachiel kod pes mag aeri maduto pok gichulo kata bang' ng'ado e osara. Laktar Oginde kata kamano kwedo rumbi mawachore ni duol no osebedo mana kaluwo jomibadhi manie ngas mapiny kolero ni moko kuom buche magin godo sani gin mago momako jomadito. Ketraco involves big names in that scandal. Ketraco has to do with the Turkana wind power project. That was a very grand idea, a great idea, especially ESG idea, but serious corruption, billions of shillings that were lost there, and big guys that are involved. That is a matter that we have already investigated. We have forwarded to office of the DPP for prosecution, and we are trusting that in a very short while these people will be arrested and brought to account for their actions. Oyango ni jodito go sani koro tiyo gi jotich manie ngas mapiny e timo mibadhi, omiyo nonro margi sani okodeo koda ng'ato nie ngas mapiny kata mamalo. The small fish are not stealing for themselves. They are actually stealing for others. We have a case like Siaya, for example, which we have just concluded investigations. We found a secretary who stole 70 million, and I say stole in quotes, but she never benefited from that money. If you look at the Museum of Kenya, again, small guys, but how much money did they steal? 499 million through small people. So this is a wrong perception. When we go for these people, we are actually turning off the tap that will be feeding the big guys. But we are going for both the small and the big people. Kata kamano, kwayo mar duol no en ni piny owacho kadh chik mabiro miyo gi thuolo mar mako kendo chwalo achije mitudo gi weche mag mibadhi e doho. Okoni thoth buche ma kamago osebedo ka kwamo e leto gaye mar jomin buche ma pachoka DPP, mokoni ni kod tich matek mar timo nonro ewi buche duto michwalo ne kapok otergi e doho. Na ni kweli wengine wana hofu ya kwamba tukipewa hiyo mamlaka ya kupeleka watu mbele, pengine inaweza kuwa abused. Lakini hatutaki kwa abuse hiyo, ni kufupisha hiyo taratibu ya kupeleka watu kotini.
kwa maana ikienda kwa DPP is a long chain. E thuolo mar higni 5 mosekalo, jakomno kata kamano koni duolno osefwenyo mudugo mwandu kod pesa jopiny, mayando kwal moheo shillings bilion 23 e tend kaontis kaachiel kod piny owacho mamalo, ka bende okoni e thuolo nogono gisegeng'o kuo mar omwom kod mwandu maromo shillings bilion 35. Duol makedo kod weche mag mibadhi e pachoka EACC koni en adier ni jopiny nenogi ka pala maonge bith mare, omiyo koro gidwa ni piny owacho oketgi mabith e yor miyogi teko mar mako kendo chwalo e doho achije mitudo kod weche mag mibadhi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom lipodno.